is power. Awacho kama. Ne koro chenro duto chalo kama. Ka kinyi oselemo kuja, mose tieki, to kinyi odhi ninde e ode makaren kumodaki. Kose nindo ode makaren kumodaki, kae to koro oruecha gokinyi, nobiro Kisumo, koro Kisumo kanyo, mwabro neno kata kitere e pap nyidhi nene matin, eka koro okubiro Marite dala koni orite chieng ngeso nido e odeka kama ito se ne odeka ngeso no chieng Jumapil waduto wadhi university university kanyo e pap makanyo no alap makanyo no mibro timie nyasi duto kose tiek nyasi duto koro jimatin makoro goze dala Nyamira makoro ne kane kama keke youth leader now I've come home here to fulfill one of the Lord's traditional rites.